Senator Matana River Danson Mungatana ochwale od bura twak manono kit jalop jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Mungatana koni jalop jatend piny Kenya osebedo kagolo weche manyalo nyao sigwe kind dhoudi ma pachoka tim manyisa chaya ne apis momako. Seyo mamoko bende eni jalop jatend piny Kenya osebedo kasiao jopiny mondo mi ocha chike mogol kod piny owacho mag counties. Bende Gachagua iwacho ni osebedo kayudo seyo kowuok kod jotelo machiegni kod jatend piny William Ruto e wichung' mare ni oriwo Uganda mawuok masawa mar piny Kenya. Deputy President of the Republic of Kenya has been conducting himself as if he belongs to only one region of the Republic of Kenya, to the exclusion of other regions of the Republic of Kenya, to the exclusion of other counties such as Tana River County in the Republic of Kenya. So this is a censure motion which I have filed today with the office of the Speaker of the Senate. They will process it. Once we get approval, we shall table it before the House, give notice of the motion, and debate the censure motion against the holder of the office of Deputy President of the Republic of Kenya.